Piny owacho chako chenro mar piedho kembe maloso kong'o kaka yor tieko kong'o moko ma osekelo hinyruok kod lal mar ngima ne oganda. Kokalo e ote ma ochuoye kogno kod jagoro mongirore migawo mar arita Dr. Raymond Omolo, oyango ni maendi en achiel kuom okenge ma sirikal oketo e kedo kod kong'o ma chik ogoyo marufuku. Chenro mar timo apedha e kuonde nyuoyo kong'o ma itayo kod apisa mawuok e migawo mar arita, apis jatend piny kod migawo mar weche thieth mar oganda oseyango kembe nyuoyo kong'o maromo 35 magikoni nyaka timnegi nonro matut kaluwore gi chich ni chal ka gima gitiyo kod lesen mane osewit oko. Apisa mamoko ma bende konyo e chenrono oting'o apisas mag bad migawo mar weche ohala, telo mochung' ne kedo kod yedhe makelo mer miluongo ni NACADA, telo mochung' ne choko osuru KRA, duol mochung' ne ng'iyo ni mwandu mitiyogo e thur ka ochopo rang'iny madwarore miluongo ni KEBS, gi telo mochung' ne kedo kod mwandu ma ok opuodhi kod telo mar NEMA.